Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok e yweyo wadonjo e weche mamoko manyien ma bende asingo ni pod wan go ka. Jopuonjre sikund primar ma Kokwa mayudore chula ma Kokwa e nam ma Baringo mosebedo ka ng'ado pi ma nyang' nitie ka gidhi e skul yudo fuong'ruok bang' chiwnegi yie mar anduro mondo mi okonygi e wuoth madhi e skul. Jopuonjrego geno ni oula ma inyalo kel kod koth mar El Nino ok bi ketho yie ma koro migino. Wuoth mar manyo rieko ne jopuonjre e sikund primar ma Kokwa mayudore e chula ma Kokwa e nam ma Baringo osebedo kende ni kamarach ka jopuonjre to gi wang' ng'ado aora kod batni kod nyang' kod le mamoko manyalo kelo lal mar ngima ne dhano ma bende fwayore okinyi kod odhiambo e alworano. Jonyuol to kod jopuonj bende nyiso luoro mag seyo ing'eyo mag nyithindogo. Unaweka mtoto mgongo, unafika mahali inaenda mpaka unasalai unaanguka. Sasa ni Mungu tu anakusaidia ndio utoke na mtoto. Kwa sababu mara nyingi kuna kuanga na matatizo ya mamba na ipos. Kata obedo ni luoro osebedo e kinde mokalo, mor koro donjo ne jodak makono bang' yudo yie mar anduro ma koro sani nyithindogo biro tiyo godo e yore mag wuoth ka gidhi manyo rieko. Pepo ikikuja hakuna kupita tena. Watu wanateseka hapo sana. Mara zingine upepo inakuja inabeba watu kwa sababu ya hiyo nguvu ya upepo. Sijua ni nini iko ndani ya hiyo maji kwa sababu hata mamba hapo anakuja kulala kwa hapo. Sasa ni Mungu tu ndiye anakusaidia upite tu. Jokanyo koro ni kod geno ni kopogore kod kelo wuoth mayot ne jopuonjre. Rang'iny mar somo bende koro biro idho e sikundno. At the end of the day, we will be promoting education by having donated that engine. Kata obedo ni geno mar chopo lek mar somo duogo ne jopuonjrego, luoro magen-go en ni ka bende yie anduro biro tiyo maonge kod ng'ikruok e kinde ni ma bende oselieki ni koth mar El Nino biro chwe kendo nyalo kelo oula mapek mamedo pi mar nam ma Baringo. Wakati huu ambaye tunatarajia El Nino, hiyo ndio sababu sasa tunataka kujenga daraja ingine kubwa ambaye haitawahi kusama, floating bridge ambaye hata maji kiongezeka itaendelea kupata hakuna wakati watoto watakosa kusafiri. E kinde ni ma jopuonjre mawuok e chula ma Kokwa e kaunti ma Baringo nenore kama oyudo fuong'ruok. E kaunti ma Narok, gavana makono Patrick Ole Ntutu komakore kod duol mar Red Cross kod apis mar county commissioner ochuga apis mar rakruok kod midhiero matuch apoya mabiro rakore kod chandruok ma inyalo kel kod koth mar El Nino e kaunti ma Narok. So nakuomba ikiwezekana within the next 2 weeks tukuwe na MOU. Part of it will be how we'll support your county kwa hii maneno ya disasters. Tutashirikiana kwa pamoja wakati huu ngumu ambayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru sana kaunti ya Narok, wako na watu ambao kila wakati tukitana wako. Pia mnaona hii lori ambayo tumeko nayo hapa. Hii ni lori nyingine ambayo pia na tuko na magari zingine karibu 4 ambayo leo tumeweka iwe ni ya emergency. Ningependa kuhimiza tukiwa wakaaji wa Narok tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasifuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni majua. Bang' jolonyango ni koth mar El Nino biro bedo majiwore kopim kod koth ma osechwe kinde mokalo. Jokanyo medo keto kenge mag thiro midhiero mondo kik bi muom jopiny e kinde ma koth El Nino migeno ni biro chwe pacho ka biro chakore. Owuok kod mago motende kod weche mag ikruok ne koth